OIMORE nyakoro mgajwang en gino mane riyo makare odiochiengni mar Jumapil tarik 25 dweno mar ariyo 2024 waikoni mathoth ahinya odiochieng' kawuono bende piny kan nitiere kod kuyo nyadichiel kendo bang' lo jang'wech Charles Kipkorir ma bende olo ngimane mana bang' tieko ng'wech nyakoro mgajwang kano tieko e tol kanyo mowite ngimane mabiro ma ndalo machuok kende bang' ika mar Kiptum mabende no wito ngimane ndalo mokadho wami kuk mar wachno kabende warango ni maknotenre kod chike go kod telo mar luo wach mar ker maluo osebedo kigoe mbaka nyakoro mgajwang wanyisi adieri kotenre gi mage kabende wamanyo ng'i adieri kabende wakelo ni sigana mar ariya kotenre kod wechego mag ker mar luo en wach bende waikoni chenro mar OIMORE kaachiel gi weche mamoko to mokwongo wachako gi mago momiyo pek. Dwacha maduong' to adwaro mondo bi dala ka sama antiere dala ka adawi suluoro biro dala to dhi kata ka polis moro amora na winj kama entiere adwa ni mondo anene ka bodo ngima mondo ba penje gima notimore ne. Anyuola Shem Akuku Otieno ma itudo kod nek mar ji ang'wen e dalagi koro kwayo mondo mi owuog oko ka obila dhi mbele gi timone apedha mager. Ni wachangilie tu kwa barabara wenye waliweza kupiga kari lake. Tungependa kuhakikishia watu wetu wa Samburu County kwamba usalama itaendelea kuimarishwa. Jonjore onego MCA mang'ata na nyeki county ma Samburu odiochieng' alanga ka jotelo ma Baringo bende koro ywak ni nek ma oyuma ologi. An ko babetene ne oka ologi. An ko babetene ne oka bete. Ani ker mane joluo yiero manyinge ni ka Attorney General. Nyakora mgajwang oganda luo nitie lwet ng'a kaka ker komachiel jodongo ariyo kawuono watemo kolo gima ilaro e kom ker mar oganda luo. Lizo tiene njaloko marwa nyakoro mgajwang machiegni chendo ni maro OIMORE bethuolo mar go kodwa mbaka lai marot machuok en ariade ka ochono ka bende wantiere live e Facebook, YouTube gi live mag duto mag tudruok koting'o koda ka X gi Instagram duto warwake pachi odhiambo makawuono machiegni nyinga Lydia Okeyo. Anyuola jal moro manonego ji ang'wen e sub county ma Moroni e gweng' ma Wagunga koro kwayo ni owuog oko kamora mora ma entie to noringo ma olal bang' timo tim makochno. Shema Kukotieno ma jahigni 29 nonego min ode Emilia Kinyi ma jahigni 24 wuode Joseph Odhiambo ma jahigni 6 wadgi wuon mare Thomas Odula Nyameche ma jahigni 72 kod min ode Mary Atieno ma jahigni 58. Nyakoro mgajwang wachno hinyiso wane jagono osewuok oko kendo koro to oyudore nyaka gi sechegi. E karo nyango wadonjo e dala jaduong' James Otieno ma wuon Shem Otieno ma ichichgo ni onego min ode nyathine ma jahiga 6 owadgi wuon mare kaachiel gi min ode e kar dak ma Wagunga Muhoroni e kaunti ma Kisumu. Tang'iso nyathino bed koda kae karo seluoro modhi monego chiege koro awinjo ywak nyathi ka nyathi odok kodgi kosetong'o ng'ute koro katemo na nyathino ok ywa kochwadga to ywaga maduogi koro adhi ng'iyo ni nyathini tang'o motimo taromo kode to bati maber okier to ninda taro takadhe to kakadhe to adhi ng'iyo nyathi ayudo kosenego nyathi. Kaseneno nyathine gi chiege taneno ka ji ochokore tok dala na kanyo ko kadhi tok dala na kanyo tayudo ka kendo maiti moro ne piny kendo winjo ni en be monego kanyo bende machaka winje kendo ni moro be nitie machielo yura moro kendo bende no onego e dala ne bende chaka dhi madhi aneno yura no be wang' adier ni onege adier. Poko yangore gima ne omiyo wuoyi ni onego jogi min Shem wuoyi ma jahigni 29 sani koni chutho wuode ne ok jal majendeke kendo pod dhogi omoko gi gima otimore. Aken ga nyathi moro marach kata minyalo wacho ni njore en nyathi mampole kata kodhi e kantin ma kuonde gi machiegni gi ong'ama oluoro nyaka wuothe mudho kapimo kane godhiambo to rita nyalo mpole ma kata kowo komadhi nyasaro komadhi kendo dak ne gi chiege nyog yerre mang'eny
Ng'e chiege kendo nyalo sonyo gimoro amora. Ok ang'eyo nang'o motokia jowadwa tama pimo. Mada pim kuom nikech ko nyathi ma janjore tiko ni janjore bara gi kuku. Ta timo ne nyaka sani pok aneno gimoro amora kuom dad. Achijno ne uringo dala bang' timo timni kendo pok oyude nyaka sani ka wuon gi to kwayo mondo mi wuode ochiwre lwet obila mondo mi omigi tich mayot. Anta chunya ne dwaro ni kata ka ne entiere kamoro ni embe no nyalo winjo. Dwacha maduong' to adwaro mondo bi dala ka sama antiere dala ka. Ada bisuluoro biro dala to dhi kata ka polis moro amora na winj kama entiere. Adwaro ni mondo anene ka pod ngima mondo amba penje gima notimore ne. To chunya ne gombo ni mondo anene ka pod ngima mondo apenje. Amba wuok kode kaka wuon gi apenje tang'o mane nyorach e kin manyo nitiere manyoko nyal nyisa ka pod ok otimo ma. Od wuoyi matin Shemo dong kod nyathi achiel ma hike tin ne 3 mane otonyie masira ni. Ringre ji 4 gi ne oseterie kar kano ringre jo ma otho kendo rito bero. Judith Omondi, Ramogi TV. Mgajwanga chich maitudo kod nek mar jaodeno kuom kata ji 2 mawuok ya nyuola mare e Moroni omaki odhiambo makawuono. Shemo Kuku Otieno ma jahigni 28 omaki ka obila kone ne otemo kawo ngimane. Jo no tito ng'wech bang' timo toro makamano. Wadhi mbele nyakoro Mgajwanga teri nyaka e Homa Bay kama obila ochaka pedha mager mar manyo jonjore moko manonego MCA Mang'ata Nyeki Paul Leshimpiro e kar seche ma Onyango e kaunti ma Samburu. MCA noromo kod thone kane oya maralal kochomo dalane mantie Morijo. Matimore kinde marita medo rochore Samburu baringo kod alwora mar Homa Bay manyandwat kaka wol Nyambaga leronwa. Jodak Mang'ata Nyeki ipododong ka dhogi omoko kaluwore kod tho mar MCA margi. Wawacho ni jonjore no kilo gi magina e kar seche mag 5 okinyi. Tunasema pole kwanza kwa watu wetu hapa, kwa viongozi kupoteza kiongozi kama Mheshimiwa Paul Leshimpiro. Kufikia sasa sisi tunaendelea kufanya uchunguzi. Tuko na watu kwa ground wanaendelea kwa mahali hiyo scene na hiyo area kuhakikisha kwamba kuna usalama kwa ile barabara. Paul maneni wuodhi ko wuok e gwenge mag Maralal kochomo dalane ma Marijo ochwad kod magina e gache kendo wito ngimane kanyo. Ni wachangili tu kwa barabara wenye waliweza kupiga gari lake. Tungependa kuhakikishia watu wetu wa Samburu County kwamba usalama itaendelea kuimarishwa. Mivugo zimeenda na tunaambiwa kwamba kuna serikali ambayo iko hapa. Sisi tunasema, na leo sitaki niseme maneno mengi. Nitasema hivi. Tumeongoja hiyo serikali ikuje itusaidie. Tumeongoja hiyo serikali miezi zote ikuje itusaidie. Hii imetosha na sisi tumesikitika na tuko tayari kwa ajili ya kuleta mikakati nyingine ya kuhakikisha kwamba sisi tunaenda na watu wetu na tutaamua kama viongozi mahali ambayo tutaelekea, lakini tunaona kwamba hatuna msaada katika serikali kuu. Obila medo kasa pedho makweth mag jorego kendo medo redarita kwe ne jodak musiko kase obila kod piny owacho ni osenyiso ng'oyo marakruok kod jore. Matimre kinde ma jotelo mag siasa kotelne kod seneta Manarok Ledamo Lekina wuok apia kendo kone jatend piny William Ruto owinjore okaw ting' mar chwalo arita kwe ne jodak minego mana kothwele mantie bunge kanyaka sani maromo ji 10 osewito ngimagi chakre higani. Mimi nahakikisha ya kwamba na nawahakikishia ya kwamba tutaendelea kupiga kelele mpaka watu wa Baringo wapate amani. Watu wa Baringo, ile shida mko naye hapa ni ile shida tuko naye kule Narok. Kule Narok, Transmara, jana watu 2 waliuawa because of insecurity. Ya ujinga tu. Wengine wanaona ni kama wataishi dunia milele kupigania mashamba. Hii yenyu it dates back in the 70s. Yetu pia it dates back in the 70s. So lazima serikali iangalie ni jambo ile ambayo itafanyika. Si kusema tu tutafanya. Alwora mar Homa Bay manyandwat osebedo ka ywago rach mar arita kwe mamiyo jonjore buogo jowuoth kendo duogo bute bunge
Kaikine mamoko bende chuno mondo duog lor nyaka kunde mag tiegruok. Na naomba serikali yetu ya Dr. Samoei Arap Ruto afanye full disarmament. All legal harms itolewe kwa mkono ya raia ili tupate amani. Ukifika saa 11 kama lokichari unalala kwa sababu wenzetu wametusumbua. Kila siku tunawawa, kila siku ng'ombe inaibiwa. Kwa siku moja mbili sasa tumepoteza mtu. Sasa ile njia ya kuibana ng'ombe imechange. Hiyo banditry imechange. Sasa ni njia ya kutafuta watu kwa barabara. Kwa hivyo tuna hiyo uchungu na tunaomba serikali pamoja na wale wote ambao wanahusika na mambo ya usalama yaangaliwe mambo ya usalama katika Baringo County, hasa Baringo North na Baringo South. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto medo singo ni sirikal mare biro chopo singo duto mane giketo ne jopiny. Ruto wacho ni nyaka sani telo mare osego kange makare kama oting'o bero chumi ma pacho kae kachiel gi keto lwasi ma otegno ma dongruok. Nolosi alam makende nyasi mar hingo higni 100 mar kanisa mar AIPCA. Bende opoyo kanise kuom tiyo machiegni kod sirikal e nyayo kwe thur kae. Jalupne Rigathi Gachagua to nosoko jodolo mondo mi okaw kido mariwo wi Jokristo kanyakla kod Jo-Kenya mamoko. To the religious community in Kenya, we very sincerely thank you for offering prayers for our country, for our nation, and for all the plans that we have to transform Kenya into the country that we all want it to be. Kwa hivyo nawashukuru sana, na mimi nataka niwahakikishie you have our support as a government. And as I said before, we are unashamed about our faith in God. Kukutanisha kanisa hii pengine inazidi mimi uwezo. Nikamwambia wacha nitafute kiongozi wa nchi. Na nikatafuta Rais Uhuru Kenyatta, na mimi nataka nimshukuru kwa sababu alichangia sehemu kubwa kuunganisha kanisa letu. Pia mimi nataka nipongeze Archbishop Frederick Wang'ombe. Uchaguzi uliofanyika wa amani, akakubali matokeo. Asante sana Archbishop Frederick Wang'ombe, because that's the way it should be. Na tunataka kuambia viongozi wa Kenya to learn from huyu Archbishop. Uchaguzi ukiisha unakubali nini? And you support the winner. Jaod bura maki haru ndini nyoro ojiwo Jo-Kenya mondo mi orwak tije ma sirikal mar William Ruto manyo ne Jo-Kenya e pinje maoko. Nindi wacho ni mabiro duoko chien kwan jok ma onge gi tich e pacho kae. Okoni Jo-Kenya matine moseoro kwa ne thuolo ma kamago manyocha Olande. Nolose nyasi moro mar choko omenda kamodok ne sirikal kowacho ni okenge moketi mag duoko piny pek mar ngima osechako nyago olemo. Mimi vile nimeona rais wetu amepanga maneno, nikitumia hata budget kama kioo, naona rais anajua kabisa kwenye Kenya inaenda. So I know for sure the president has the right intentions for our country. Rais wetu ametembea ng'ambo pahali kwingi sana. Na wakati mnaona rais wetu amepanda ndege ameenda, mara mingi anaenda kutafutia sisi vijana kazi kule ng'ambo. Nauliza kwa heshima, tujue rais ni sisi anafanyia kazi. Usifikirie hii kazi ya muuguzi ni wa huyo mwingine, ni ya wewe kama nurse. Ukiona pahali rais anasema kuna walimu, ametafutia kazi pahali, sio ya huyo mwalimu mwingine, ni ya wewe unakuwa unasikiza. So I want just to request the people of Kenya, ile kazi yote rais anafanya ya kutafuta kazi, especially zile za nje, ikitakazwa katika gazeti, inakuwa already imeangaliwa vizuri, ni kazi halali, iko na mshahara ya juu. Let us take advantage of all these opportunities.
Jotelo ma Kenya Kwanza kotelnegi spika marod bura Moses Wetangula wuoko konyadi chiel mar siro jatend Azimio la Umoja wan Kenya la Molo Odinga dwaro mare mar bedo jakom commission mar riwruok mar pinje Afrika AUC. Giwacho kantiere kod lony moromore gi komno setiyo kanyakla gi thoth jotend pinje Afrika matimore kinde mar riwruok mar jotend Kenya Kwanza. Mamoko bende ojiwo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi omed siro jatend Azimio dwaro mare mar kom duol mar riwruok mar pinje Afrika. Ka bende gidwaro mondo Raila oyang jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny kendo kwang'uono kuom bago ng'anye pacho ka e kinde mokalo. Ne giwe kaunti Mosin Gishu nyasi mar Solomenda ne utelawa mar Moprario. Wale mnasema lazima Raila aende kuwa chairman wa AU. He cannot be the chairman of the AU until and unless he is sponsored by the government of the Republic of Kenya. Na Rais Ruto tayari amesema Raila is a candidate for the chairmanship of AU as a Kenyan candidate sponsored and supported by the government of the Republic of Kenya. And nobody foots the bill better than Raila Amolo Odinga. Kama ya hapa chini lisindikana, haiwezi kusindikana huko juu. Tutamsaidia, tutamsukuma aende, alete jina nzuri kwa nchi yetu. Raila Odinga, na nimesikia viongozi wakimpigia afanye tu mambo matatu. Ya kwanza, aombe wa Kenya msamaha kwa maandamano, watu wengi walikufa na biashara iliharibika. Ya pili, apige asalimu kwa serikali ya Rais William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Aseme ako loyal na ako nyuma ya serikali. Kwa sababu ile kiti ya African Union haiombi kama kiti ya mzee ya mitaa. Inaombwa na serikali ya William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Maoktine jopuonje 30,000 manyicha otimo penje chenro mar manyo ngas mamalo. Tij puonj chako yudo barupe gi jumane. Mano yanko jeta tije madul mandiko jopuonje pacho Nancy Macharia makone nyaka sani gin kod ochung' kar kende magitiyo godo puonj lemo chakre skul primary nyaka kuonde mag tiegruok mag jopuonje. Kaka jothieth moni leronwa bende Macharia yango ni jopuonje 8,300 mag primary lemo mar puonj jo junior secondary gi to gi ngas mamalo kipimo kod mag primary. Romoni mane otelie kod duol mandiko jopuonj TSC emane oyangie jopuonj ma ok tin 36,000 mane oro kwayo nyaka chak higani ni biro chako yudo barupe gi jumani manyiso ni giidho ngas mamalo e puonj. Jatatije mar duol mandiko jopuonji e pacho ka Nancy Macharia koni nyaka sani gin kod budget ma ochung' kar jopuonji mamalo. In the process of that 6,505 teachers in the financial year 23-24, and we have been allocated 1 billion shillings for promotion in the financial year 24-25. So the issue of stagnation in the teaching service will hopefully be over pretty soon. Kabende nitie jopuonj mamoko mag primary maromo 8,300 ma oketie lemo mamalo kendo koro gipuonje junior school. We have deployed 8,378 teachers from primary schools to JSS so that we try to stabilize the JSS, and these are teachers who have gone on to further their education. They have the requisite requirements, and we have turned them into or promoted them to be graduate teachers because they have B.Ed. Hikomenda mara 2023-2024 duol ni osingo ndiko jopuonj mamoko 20,000 e yor kojolo e junior school mabende biro yudo tich e yo maongirore bang' higni 2. Judith Omondi, Ramogi TV. Terinya e kaunti ma Homa Bay nyakor mgajuang kama ikruok ne romo mar 2 mar keto mwandu e kaunti ma Homa Bay sani koro dhi karume mbarany ma Tom Mboya e boma Homa Bay. Romo madhi kaunti ladek kendo chakore ayanga tich 2. Kajafom marwa ma Homa Bay Ali watenda rita kwe kaunti ma Homa Bay bende oyango ni yore magarita kwe osaike makare e kinde maromono biro timore.
Romo mar ariyo mar keto mwandu e kaunti ma Homa Bay sani koro chopo e ng'iende, kendo en romo mar adhaye madhi kelo kanyakla joketo mwandu mowuok e pacho ka kod pinje maoko, romo madhi kawo ndalo adek chakre tich ariyo e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay. Jatend piny Kenya William Ruto ema biro yawo ayanga romo makamano tich ariyo, kendo jodito mopogore e sirikal bende biro yure romo makamano, ka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga wacho ni ikruok te ni kare ne romono. Kochakore tarik 27 nyaka tarik 29 waikore ne welo, ikruok duto oselosi. Wan kae gi exhibitors ma chiegni chopo 300. Gima ber ni jo exhibitors moa e Homa Bay ka mabe nyocha kelo nyinggi, gimbe wasemiyogi thuolo mondo gibi gimbe ji nyis gik ma jo ohandwa ma oa Homa Bay ka timo mondo piny gimone gik ma watimo dala ka. We expecting His Excellency the President of Kenya, William Ruto, to be here for the official opening ceremony. We'll be expecting Right Honorable Raila Amolo Odinga to be here on the second day, and we'll be expecting Professor Peter Anyang' Nyong'o, Governor of Kisumu, to be here to officiate the closing ceremony. Romono mar keto mwandu bende dhi kelo welo mathoth madhi bedo e kaunti ma Homa Bay kuom ndalo adek mangima, ka gavana wacho ni ikruok oseketi mabiro neno ni welo makamago oyudo kuonde mag jot maonge ng'ikruok, ka jopiny e kaunti ni bende ojiw mondo oikre mar rwako welo. Adwa kwayo jowa duto te ni sa ochopo mondo warwak welo. Waikre uru mar rwako welo. Waikre uru, kik wabed abeda, walos chiemo mondo ji ocham to chulwa pesa. Waik gik mwanyalo uso ne welo mondo wambe wadong' gi pesa kae. Jo taxi oikre, luok geche gi maler. Jo apiko oikre nikech jowuoth dhi bedo mang'eny. Waikre uru, waketuru kwe mondo warwakuru wendwa duto te. Gini ji dwa benefit in all spheres. Jo piny ma Kenya ma Homa Bay ka matimo ohala, they benefit because they are wares they yudo market margi. Mar ariyo, gige mwa produce ka machalo kaka gig me pidho machalo rabuon, rech mwa pidho, mananas, pamba, and many other things mwatimogi will be exposed to the outside world majimbo yudo market magi. Bende tend arita kwe kaunti ni yango ni yore mag arita kwe osejiw ma otelo ne romono e neno ni onge rochruok mar arita kwe manyalo bedo e kinde romo mar ndalo adek no. On the security front, we are ready. We want to confirm that indeed Homa Bay is famed for peace and security, and we want to say that throughout the conference we want to ensure that this is sustained. Many will agree with me that indeed the conference is something big for us. It is something that we will not take for granted. We just want to confirm to the guests, the delegates, the exhibitors that Homa Bay is safe. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jachung od bura masia Christine Hombaka oseo sirikal iparo mar loro kuonde jot mag nyithind kiye pacho kae. Hombaka wacho ni chenro ni dwaro mbaka matut. Kabende omedo ni duoko nyithindo ne anyuola nyalo keto gi e pek mar ni moko kuom gi ne okale hinyruok e lwet anyuola gino mano miyo giyudore e kuonde mag jotgo. Jod bura no lose chenro mar chiwo chiemo gi thieth maonge chudo mano bagi gi nyakalondo mar Ramogi kod Ramogi TV gi jochiwo mamoko e paw ka tiegruok mar KMTC e boma ma Siaya. Innocent blood bleeding without a... One of the children officers here said that the government is planning to close down the homes so that every child can now go home and enjoy the love of the family, so that these great institutions are not going to be there in the future. I looked at it all and I said it may look good, but it has bad effect. Homes where children are growing today are in turmoil. Most homes are breaking up. Parents are fighting and killing one another, and they're killing the children. You wake up in the morning and a father has killed his wife, has killed a mother and 4 of their children. You wake up in the morning
a man and a wife are separating. Marriages are not lasting. Homes are breaking. And there's a lot of violence in families. In fact, if you do your research properly, you will find that children who are mostly abused are abused in their families by their fathers, by their uncles, by their brothers, and by their relatives. So when you close these homes that are giving children hope and protection and security, I don't know where our children will run to. En fungruok ne jopuonjre skund sekondar maumina mayudre kar chung'od bura ma Ugunja bang' riwruok maong'ere kaka Great Gift chiwo ne gindigni taulo mag ria, sabunde kod mamoko e chenro matimo kinda ne ler e skunde. Jatend riwruogno Josephine Were owacho ni ne giyudo mijing'o mar golo konyno kotenre kod nyithindo manyiri ma bende ng'enyne koso chopo e skul ne wach koso taulo mag ria. Jopuonjre, jonyuol kaachiel gi jopuonje opo chenrono ka koro giyango ni mano okelonegi fungruok kaluwore kod pek mar ngima ma osebedo matek nyiewo gik ma ochuno kaka taulo mag ria ne jopuonjre manyiri. By migi sanitary towels mondo gibed e school seche te mondo gibed ni ginyalo compete gi nyithindo ma yowuoyi mantie school throughout the month. Wamiyo gi nyaka sirweche nyaka sabunde mondo konygi e yor ler. To gimachielo en ni wakelo ndigni mondo mi wakonygo nyithindo gi nikech wayudo ni ng'eny gi ama bor to ok ginyal chopo e school e seche mowinjre. Koro ne waneno ni ka wamiyo gi ndigni to ginyalo chopo e school e sama ber kendo ginyalo attend classes gi e seche mowinjre. To kendo mae dhi miyo gi mondo mi gi concentrate e school mondo mi performance gi o improve. Gigi dhi konyo nyithindo gi kabisa nikech ung'eyo ni ngima tek sani ma mondo mi jonyuol mang'eny oyud kaka nyiewo ne nyithindo gik machalo sanitary towels go gi lewni ma iye go tek. Chiemo sani nengo ne odhi malo ka ng'ato omiyi kaka koro CBO omiyowa ogunda mag odumani wago erokamano maduong'. Ndigni momi nyithindo go biro miyo nyithindo tundo e skul e wang' sa kendo ok wadhi bedo gi kuom nyithindo moyudo ndigni go manyo ama boyo gidhi bedo gi ting' mayot e donjo e skul to gi sama giwuoke. Kadma ondiga biro miyo achop chon skul kendo anyal somo maber kendo ago erokamano ne joma okelo chenro ni mami nyithindo ndiga mondo gichopi skul chon. Dakan pario koda uchiel nyakoro mga juang bang sadek marotieno chendo ino imwero kamano kumedo kete mana kaira mongi TV kapoko kayo mokuonga kapila di kugotimba kawinje pachi kotendra gi magi mwaikoni. Asi Gracie wacho kacho ni entiere Rongo University omora hinya gi chendo ni maro imwero Rolex Odiambo bende entiere e gweng'a Mombasa. Emmanuel Munga kantie County 47 otieno Sigar ntie na Nyuki kaito Vincent Kajomo wacho ni Gemra sublocation North Nyakach Ward weche gichopo ne eyo makare. Joramo Wiyo wacho kanyo ni en ahero kendo omora hinya gi chenro ni wacho kanyo ni osegole pepas kendo koro chomo wa Homa Bay moro miombo dhio horeure gi joket mwandu e county no oyia inya gi teacher ma governor ma Homa Bay tio. Mwalimu Jael kantiere Migori County kachiel gi Mwalimu Bernard gocho ne gimora gi chendo ni kata kamano wacho ni poch gi park ne Honorable Wanga kuom tich matek mutie county ma Homa Bay. Benano kanyo Jaru Soja wacho ni Ramogi TV nanre yo makare gin kanyo gi engineer Mike Musa Tiego patron maradek mar Gor Mahia. Haya gintie Mombasa gimora hinya gichendo kata kamano wacho no chwadgi oegochne ko Mombasa omiyo koro gi jony Green Army koro Mombasa nikech olo jogor Musa hinya diochieng' more yudo diochieng' more koso jaro jiwreura jiwa. Neno bende ka Pastor Juma Orundu wacho ni entiere kodwa chendo mora hinya gi chendo ni maro imore. Pastor Collins Odindo bende wacho ni kaka pile Kayole County ma Nairobi weche gi chopo ne eyo makare. Junior Odira kawuok kudho wacho no oromos ne nyamen gi Beryl kantie karachuonyo duto gikete mana kera Ramogi TV. Nicholas Owad gugweno
to wacho ni entie kirindo kae to nyisa kacha ni en bende mora hinya gi chenro weche gi chopo ne gi eyo makare. Kora mgajwanga eno ka otemero donjo kae na nyisi kacha ni nyalo miwa pache nyako tudre gi weche gi mabende wa oronu kae wakilno achiel kachiel. Ameri Nyamwalimu nyisa ni entie Mavoko Municipality kachiel gi Deva Wino gimora hinya gi chenro mar OIMORE. Wayo matin ma en OIMORE kikidhi mabor. Yesu Emanueli amenitendea. 2024 ni mwaka yangu. Kile ambacho shetani aliimba kutoka kwangu lazima atakitapika, na nimeona ameanza kutapika. Ukiona hii bwana kuna watoto 5 mahali, their parents they are not able to pay for them school fees. Kitu ya kwanza kabisa nitatoa tithe from there, nichukue watoto ni wa boost na school fees. Msikufe moyo, mujikase, mutie nguvu, kwa sababu ndani ya Shambiki na kuambia inalipa. Shabiki Midweek Jackpot. Sasa unacheza na 49 bob tu na unashinda 1 million Kenyan shillings ukipredict 13 games correctly. Na mtu wangu, hausikii kuna massive bonuses for the 11th and 12th correct predictions. Hapa ni madoo tu. Usipitwe na hii. Fanya aje mtu wangu? Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua games zako 13 safi. Alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite millionaire. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Hapana kucheza na mtu iko na neema. Hapana kucheza na mtu iko na neema. Neema ya Baba inaleta uzima. Neema ya Baba. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, tafadhali bonyeza *811 *346#. Kumbuka sikiza ni Citizen, ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo nyakora mgajwange chendo ni mar OIMORE wadhi mbele gi weche manyien. Kom mar ker okumba kendo mise mar oganda otiep yadhwiny owinjo oganda buore tiende sama kora paka goyogi. Apaka makoro nyuolo kombe ariyo e oganda achiel kendo kelo kak malingling e kind oganda Luo. Bende jodongo ikore mar muonyo weche mar tiyo kamoro achiel. To en ang'o nyakoro mgajwang' mantie komne makoro kelo pogruok? En ng'a mabiro kelo jodongo gi kanyakla? To mwandu oganda Luo ntiere lwet ng'awa? George Bati no obedo piny gi jodongo kendo ma e wach. Orengo ni mar kelo kwe e piny Luo mangima. Kom ker. Kom mani kod nyadhi mamalo. Siro mowinjo bedne siro achiel mar oganda Luo kendo kumba mowinjo geng'o oganda mondo kik wasigu nyorgi. Sani okelo kak e kind jodongo. E loch mar ker Meshak Riaga Ogalo emano kako chako neno e kind jodongo. Pogruok ma itudo kod weche mag siasa. Koro kama ruogruok no wuokie Kariaga ker to nyithindwa mwageno
majo siasa nodhi ochuo koma wendo magiwacho ni giketo ng'ato ni Willis Opiyo Otondi ni gigolo riaga. Jodongo nobed piny mopenjore to wachang'o mogoleni ogole gi joma nade ni nyithindo ma josiasa makanyo jodongo ne onge lende mane jodongo winjo ni wagolo riaga ni to waketo Otondi. Yiero mar ker manyien jaduong' Willis Otondi kane riaga pod ngima ne otweyo piny luo ayoya ewi kom mar ker ka bang' tho riaga kweth mane sire ne oyiero ker to kweth mar Otondi bende bang' magoro kawe ne otiyo kod katiba achiel onogo e yiero ker. An koma bete ni ne ok abete chon. Akawo koma bete ni kuom mosenindo jaduong' ker Opiyo Otondi ma janyahera Karombo kacha. To nitie katiba kata chike mag komne ni ka ker otho kata ker oweyo go oseino oweyo oseino oweyo koro komeno odong' nono koro kilaro komeno omiyo ka ker Opiyo jo tho koro komeno nyicho odong' nono emwalaro go komene koro ko ng'ama chielo bo chako tuch ni kendo ker to endo nolaro kom ker mane manotho ker mane manotho manolaro kome kech wando nye walaro kom ker Opiyo kotho Opiyo we kom nono kariago tho otieko dweche adek to jodongo dhi obedo finyo fafa jodongo kendgi mang'ama noluongo bura ni iluongo na Diro Sawa mane secretary mar riaga as kane wadhi ofafa ne jodongo ong'iyo magineno ni koro nyandiko emarito kom riaga an nyandiko ngadi uketa itarim dweche adek kandalo 90 rumo koro kono wadoko fafa ne jodongo okonfama kaka ker. Kaluwore kod jaduong' Odungi Randa mane osidhi kaka ker giko higa mokalo kopogore kod kom mar ker bende nitie jasum paro ma dho ngere dendo ni patron lemo ma jaduong' nyandiko koni en ma josiasa donjore godo e weche mag jodongo. Wan to kwaselare mwakawe to wan ng'ama iluongo ni patron mamarwa mang'ado ne kom luo ne rieko wan godo to ng'ama lare machielo endo patron mare wuod nyang'a e piny luo ka kata mane giwuotho ni gidwa yiedho keno an ne ok nakia awinjo mana ndi jo ODM gi jakomgi ema noluongo bura oganas ne gidhi loso sipot Homa Bay ni to kae to giyiero ker ita nowinjo kamano mana aluongo jodongo kama koro wabetie ni machogo wachno ni kaka mano ka wach maro nitie to gibie koma aluong bura jodongo luong bura to nyithindo ma josiasa kik luong bura mar wach okak mane ochako e kinde loch mar riaga nenore kofweny kaka kod chung' mar jodongo ma koro chopo ng'ado guok chieng' tariki ema noyiera komni dwe mar 7 higa mokadho Homa Bay. Uganda luo nodhi mapek kendo jodongo ne yierore kendgi oyiera maber to kata kamano ne nitie joma ne dwarogi to nenore ni sulwe mara noingogi makawe koro nyoro tarik 22 dwe mar Desemba mokadho to kanyanam nobiro moko wa Uganda moko wa Sudan moko wuok Congo moko wuok Tanzania kure kuonde mang'eny obiro neno gi wang'i ka kisidho ker manyieo gi neno ka kisidha ofafa to jomiwachogi gin joma dwa wuok gi yien ambewa gidwa wuok gi dhoot
Kech kane yiera Homa Bay, ne gionge atol, ne gionge. Wakia kuma gintie. To kanyo oseyiera, gin be koro kendo giwuok. Wan be kane wawinjo kama na chok. Maluondo jo ng'ama nyalo yiero to an bende ngima. Ne watero wach ne kot. Mane odo wuok ni kik gidhi gi chokruok nyime. Kata kamano ne gidhigo. Magi wacho ni giyiero ng'ato nodonge ranga. Koro kata donge randa no an ere kamwalare kod kir. Ok mano ker mar jogo. Kaluwore kod weche mawuok e dho jodongo e twak marwa kodgi, siasa en achiel kuom apaka magoyo kom ker. Wadwa nu jaluo chane, kendo jaluo be gimoro achiel. Jaluo be gi dhok ariyo. Kata ka wang'o dok korka siasa, obe ma jaluo achiel mwachung' bang'e. Kata kwa ne wuoyi moro bowuok kata bathe kanyo maber, to bwa konya, to wakonyo mna ko owuok e oganda luo maber, ochung' oganda luo maber. To ogamba bang' ochung'e kaja to bawa gi kidi. Ta chung' ne ODM, ta chung' ne Jooda, ta chung' ne Ford Kenya. Chama manobi e piny ruo achung' negi. Ana onge chama. To en kweth mane mani kod nonro mayango mwandu oganda luo? Kaluwore ni oboke mayango lo nyalo mana bedo achiel mopwodhi, duoko ma wayudo medo nyuolo penjo ewi jarit moyangi mani kod obok mopwodhi mag mwandu oganda. Reune joma corrupt. Obongo nyithindo mamoko kaland ka. Mondo mi title lead, en gi title lead mar ofafa no wuotho gedo ni en godo. Gi ai weche manono go. En Luo Council of Elders nitie ng'amo kane, jaluo maduong' ma patron marwa mokane ni kode. Ento mare no ng'amo kano, bu patron mar yien, ng'a piny patron mare, wuod nyang'a mokane, wan marwa to wang'e kama okane. Kendo en safe hand, dho wasungu wacho ni safe hand. Tota did mar lo mar fafa, ofisa kama ntie. Wan gi trustee, iluongo na Riko Makadoyo. E trustee moting'o gigo en ge lwete. Lo ondikie ofafa ondikie mana ofafa Memorial Hall. Luo Council Elder. Onge ng'ama ndike nyinge. Maka ng'ato oliwore odhi oloko ndike nyinge. To wanona nona gimomiyo oloko ondike nyinge. Okine ko chiko jela gi wiye tokone. Koso pane piny mangege osiko nyaka chieng'. Jogo wuonde obedo bos. E kamera ariyo giluogi. Gi moko ma ji timo ok maluo kende. Obed ma Kikuyu, obed ma Kalenjin, obed ma Baluya, obed ma yawo ma Kisigieki. Gik magamago ok teri e court. Ka jo miya kom mabete tibire okin be iromo waromo na kodi wawuoyo mna kodi chik manie Kenya matego kodi. E kaka kodi dwa no gweta an nikech paro ni an gi paro mar ng'ien to gige luogi gin e lwet ng'a. Kendo en paro ma an go. Ka Odungi Randa penjore ka bende wuon gimoro nyalo yie mondo kethe, jaduong' nyandiko koni onge tudruok moro amora kod kweth rowere manoywaro ofafa ka okoni kata en bende ne ogole lep ma ok owinjo bed ni tude kod timbe jendeke. Ok nyalo wacho ni in wuon kanyo kibiro gi jomi luongo ni goons tiketho discipline de gauchiel tiketho dhoudi 11 tibi kilem ni mano mari tieni ok idwa neno gino gi wang' nikech gino ber gino ok idwa neno. Nyithiluo be motang' ahinya ne joma tiyo kodgi. Dwa tiyo kodgi yo marach. Kadhi ofisa ofafa gi jodonga apo ka jomoko donjo kanyo iluwo jodongo ayuru kae ni kar ODM ka ok kar UDA omako dhoga nono. Dala masebede koro igni 9 ofisno. Alon ato kare nyithindwa gi kare ema kelo pogruok mar jodongo. Nobogo chunya ahinya ni nyithind Luo owe ketho piny Luo. Libamba ka libamba nigi jotendgi daka seko winje. Kata obedo ni pogruok e paro nitie, jodongo koni kado moro mibile komno to onge ka jaduong' nyandiko kwedo weche matude kod bedo machiegni kod tend piny Kenya. Piny laro kaka piny ruodh polo laro. Kejo rateke madware.
to maluwo ni ok dwar kamano, ok lar kamano. Mano ichalo ng'ama dwa donje ot gi yien mbewa. Ot kigero tidonjo mna gi dhoot, ok idonj gi yien mbewa. Mago joma bilo kado moro bathe kocha, koro kado magibilo kocha cha ema gineno kare kado ni mit kayo cha bi kado nitie kare wadwa be ka giparo ni kado moni ka gibiro yude kado makaonge komwani misara ok chamie en richug n'oganda gadier. Wan onge kamwa chame misara mana kelo kwe misara mondik nwa to ni kanye nya winjo kiwacho weche moko manono koyiera 215 to wudu lang'o ma president masani to no yieri gama 2022 emo yieri wudu lang'o ere kaka inyalo luonga ni jahuda an aluoma ni kwe lamu Nyasaye to ka ng'ato lo ni rat kaka ne wudu lang'o loyo talu ne joluo oyo ng'ani ema nigi chiemo koro sire uru mondo wan be gima ji nwang'o wanwang' to ker mare mabedo gi jachama chama duto ni maga to maeri gin kucho to por gi baki dichien gin kucho to gi baki dichien bod oba odu gi kidi nang'o ang'amu ni bire odu to wacho an yake dhano en dhano jaketho dhano nochwe gi richo dhano nyaka kethi to wakoda ketho ni richo na ng'wana ure ma ang'amu no wuothi nyime akwa nyithi luo manyocho ng'anyo maparo ni kocha kuma gidhiende ma chiemo nitie iduogo gi chiemb nada odika odulo yieng'o ka dho wasomo dho luo wacho ni piny ulo yieng'o. Bende jodongo ikore mar muonyo weche magisewinjo kendo bedo kotwak ka bende pogruok mar paro nitie. Nodonge ni akwayo mani ka Nyasaye yie odonji e chunye mondo bi wawuo e nyim jodongo owe luongore ni ker tan ker nyithindo wuonde ker nitie katiba miyierogo ok buki abuka ni waketo ng'ani ker ong'ama ong'eya ok okiaya ong'eya kendo ng'eyo ni an ker gima nyalo choge oaye aola ma jomatindo mag jopati an ye ker mane joluo yiero ma nyinge ni ka Attorney General man gi certificate mar luo ndiko ka nyalo wuogo ni ndiko onge ng'ama noyiero iwuogi ng'ama onge sin pap noyar papo yar malach Homa Bay kucho but dalane ka nodwa bi to bire ji yaro na papa akoro kose yombe ko uyo mambe nyaka watim gini to itia bugi ng'ama okang'eyo muti pare okang'eyo gumialo sokode okwedo gimokia okwedo macho ganda marangolo dine no ganda no we pokinen kata no mako boga macho ganda dhano madhi almost 1 million dikwedi. E kinde ma kweth mar jaduong' nyandiko koni kwayo margi ni tend siasa e piny luo winjo bed mabor kod weche mag jodongo kaka yoriwo oganda, jaduong' Odungi koni tend siasa makaluo pok nodonjore weche jodongo kowacho ni yuoro mar Raila Odinga e nyasi mar sidhe ne otimo mana kaka welo mamoko manogwel mawuok e pinje maoko. Dwachaka dogombo ni dagi biro mondo wawuo mondo ginyis gimarach mamiyo luo ringo ariyo nang'o Kisi nigi jakomgi Kikuyu nigi jakomgi Jo-Western nigi jakomgi emomiyo wunyalego be wakwayo en mocho biro ka thuonwa kik chieng' moro piny luo gore piny ni en mobaro jodong luo joma donjo badwa pogo luo go ging'ere be onge ng'ama kiagi gin gi pesa moko matindo to magi kiro ka chietho lith giwe kiro pesa gi goko gikoj go nyithindo dhi sikul gidwane nyithi luo kuonde duto Raila bor gi Raila en spectator oneno mna kama onge mani an be amna kirka onge ang'eya pok anene warom na kode chieng' mirwa ker gi joluo te joluo mwa Uganda joluo mwa Tanzania moko nowuok Zambia moko wuok Cameroon obiro te
obiro nena kaka giketo ker magidhi magiyiego ni okete maber to in mari ma koro idwaro ni en oganda mane manobet kikete ker. Kata obiro ni pogruok neno ewi ni en ng'a mopuodhi e kom ker, chuny jodongo ma iye to pod ni kod dwaro achiel mar riwruok kendo dongruok mar oganda Luo. Ma nyiso ni kalalruok obet to pogruok maneno e kind jodongo nyalo rumo. Akwa nyithind Luo mondo gilos riwruok moko ma sirikand Kenya dwaro, gibejo matindo gilos riwruok mondo ola moko mimiyo ji e Kenya kama tino ma ji dongorego gin bende gidongorego. Yawuoyi mosomo man gi digri mag agriculture oduoge e Kenya mondo puonj nyithindo, oduoge piny Luo puonj nyithindo mondo pur odhi nyime. Gima akwayo sirikal mar Kenya ma nyalo konyogo nyithind Luo ni onego sirikal opar ogolwa pi e nam, ogolwa pi e aore moko mondo pur otim mbaka manyalo kelonwa konyruok. Pod apil n'oganda Luo, Jaluo bedo oganda achiel maonge machiemo, Giluo achiel. Wach mowuok e koma madang' anyis oganda Luo sani kata piny te kamano. Sani wan e dwe mar 2, Jaluo mondo wuog oko pur, Jaluo pur kabisa mondo giyud chiemo. Ka chiemo nitie, Jaluo ok ladho, kik iladh, kik ng'ato ladhre. Wach mar 2 madwa nyiso joluo ni e koma ka akwa Jaluo kamoro amora ma entie, nyathi ma en godo mamare obed nyathi kich ma en godo mondo odhi sikul mondo osom, kik some ma yaw wang' ji. Kakoro nyaka sani jodongo chung' margi nyiso ni pok gichiwore mar mwonyo wach kendo poro wach kanyakla. Penjo en ni to nyaka karang'o ma pogruok ma kama biro bedo to oganda mosebedo kochung' kamoro achiel ni e lwet ng'a? George Bati, Ramogi TV. Kaluwore kod weche mosebedo e wi ndikruok mar riwruok mar oganda mayango kom mar ker, okil James Mwamo koni riwruoge ma kamagi nyaka bed moyangi kod piny owacho kendo nyaka githegre chuth kod weche mag siasa. Okil Mwamo bende koni riwruok mar jodongo gendni nyaka bed joma nyayo kwe kendo ng'ado rieko ne oganda e kinde dera kata chandruok ka mwandugi bende ok owinjo keti e lwet ng'ato owuon. Cultural society machalo Luo Council of Elders magi koro yudo ka gema ma en Gikuyu Embu Meru Association, Akamba Association, magi gin kaka groups mag culture mag dhoudi mopogore opogore Kenya ka. Iketo gi kendo gibedo registered kaka societies. To chik wacho ni ka gibedo registered societies nyaka giluw chik mar constitution mawacho ni ok gibi kelo akwede ne pogo ji e kind grube mopogore opogore kaka miwacho ni tribal groups, ok gibi bedo ni gikwedo gender moro amora kata joma mine kata joma chuo, ok gibi pogo jomoko e kind jomoko ni magi jo Islam, magi jo Kristo. Koro gin nyaka gibed ni giluwo chik. To mar 2 koro mane chik me register societies ma cultural societies to ok onego bed ni gin gik ma ok gibed register ni go siasa, gin gi register gin konyo ji ka wach moro nitie mar kimila mar joluo ma koro idwa ni mondo jo Council of Elders okony, gibiro kama gik machalo mag liete mosebedo ka chando ji ka nitie tuoche, advice mage ma ginyalo miyo ji ni ka kolera nitie unyalo timo kama tok gidonje siasa, gino gichung' ne ng'ato to giwacho ni wan wadwaro ni ng'ane ma mondo bed ka ng'ane mondo bed, wach siasa gionge. Mar 2 ka gin gi property gi ok ndikie kata ka gin gi mwandu ok ndike nying society. Tidwaro ni ka gin gi mwandu gikendo gi register body machielo miluongo ni trustees, register trustees, kata
kisungu wacho ni Trustees and Perpetuity Act ema koro mwandu magintie go kagen gi udi moko mage society ne trustees gi ema koro register to trustees gi gimbo gen trustees maloko ala oken limited liability company kata company malos ne loko ala gin joma konyo ji kose register mwandu gi to nitie constitution marwa gi wacho ni nyaka giluonge buche ka unyalo bedo bang' higni 3 unyalo bedo bang' higni 4 unyalo bedo bang' higni 5 magi nyiso go jo kanyo no ne magi properties ma wan go mae loans ma wan go nyoche watimo kama wan gi employees maromo kama koro nyaka gibed ni gichiwo report ne mwandu magin go ni romo nade to seti kod ginade. To marade kawach moro nitie trustees gi constitution margi be nyaka wach ni nyaka gitim yiero bang' ndalo moko. Constitution moko wacho ni trustees nyalo timo yiero bang' higni 3, moko nyalo timo yiero bang' higni 5, moko nyalo timo yiero bang' higni 2. Constitution pogore, terms opogore. Nyalo yudo ka mar Gema opogore gi mar Luo Council, mar Akamba opogore gi mar jo Mijikenda. Koro gipogore to nyaka gitim yiero ma yier trustees manyien. Trustees ok nyal bet inyalo ga societies moko kata mana trust groups moko iyudo ga ng'ato osebedo trustees higni 25 ok onego timre kamano. To kobedo higni 25 nyaka bed ni en ng'ama osebedo ne yiero obiro ji wacho ni ng'ane in isetiyo maber pod dhi mna nyime. Mae kako onego bed ni rito gigi. Problem ma wan go kata ma gine trustees gi ne siasa. Ka siasa osedonjo eka kelo gine gondruok mang'eny. Gigi koka gawane gina gi jopiny ma trustees ma onge siasa to be gidhi adhiya nyime onge koko. Ka siasa osedonje eka koko koro betie machalo ma wan go dala ka machalo Luo Council of Elders. Problem manitie kind nyandiko gi jaduong' mosiepna Odonge Randa en siasa. Ok en wach moro ni jo ng'at monego ted ne joluo. Gini en siasa monego jotelo madongo onego bed piny mowach ni ok wanyal dhi kama. Nikech gimilaro onge en gine property mar oganda onge ng'at moro ma yudo gimoro binafsi msara moro ma je yude gini be onge. Koro miyo idwaro mondo gini owene jodongo gi mondo bed piny mondo olos gini kendgi. Josiasa onego bed kando. Koro mga jangwa ka yo machielo kata kamano ka paro medo olore ka Emmanuel Munga wacho kacha ni akwana jowa gite mondo mi giket mana winjruok gimeka ginyalo romo mondo mi kwe bedie kind joluo pogoro kik bedie. Neno bende ka Honorable Ajali wacho ni jodongo owek larore gi bed ranyisi ne joma tindo kaka wan kama josiasa bende donjo otim gig gi kendgi giwe mondo jodongo otim gige kendgi. Seto Dhiambo wacho ni jodongo go ok dhi maber ahinya gibed piny kind ji ariyo mondo gilos wach kaka jomadongo. Kaneno ka David Ray Otieno wacho ni got kwer ka baba weche gichope yo makare. Okinyo Chogo to wacho kacha ni entiere kibos mora ahinya gi weche gi Pastor Komborua wacho kanyo ni entie kadem kaeto wacho ni owuoro sirikal kakoro giloro weche mag orphanage to kare nyithindo bro konyore nade. Wuod Fibi wacho ni entie kodwa kamoro ni Buffalo hema en Ramogi TV. Engineer Fred Obura bende wacho kacha ni en bende mora ahinya gi weche gi kata kama wach mar sirikal en kaka iwache mapile pile mano pache. Neno bende ote kanyo mar Jacob Omolo Kanango Jakano wacho ni weche gi tek manade en lero mar kom mar okombe. Haya Calvins Wood Minachi kawuok Samanga wacho ni weche gi chope makare kata kamano wacho ni kare ker mar Luo to en ng'a mane penjo mopenjo. Neno bende Ben Okuyu wacho Ramogi lere gwenge mag Rinyaka. Stano to wacho kacha ni umoso jomiriu asekinde weche jodongo gi tek manade yawa mano pache. Kata neno bende ka Abraham Ogwedhi wacho ni entiere Mbita weche gichope yo makare kata kamano wacho ni nyandiko were gi jaduong' Odungi Randa odhi mbele gi tich mano pache oyo matin maino imore.
majina naitwa Charles Wanya Marieli, kaachi hapa Nairobi. Wakati nilijaribu ndio nikapata simu. Hongera, wewe ni msindi wetu wa 13 out of 15. Nilikuwa na my daughter akaniambia, "Daddy, ni ukweli hao. Wale naonanga kwa TV na mimi nimekuwa mmoja katika mzindi." Hii pesa itanipost kwa toi school fees. Kila mtu iko na bahati yake. Akijaribu atatoka pole. Wajaribu sabiki ni ya ukweli. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Sisi ndio wale watoto wa Mungu. Kitugusa tapigwa na Mungu. Na tulipokatuweka Mungu. Imboni. Ukitaka kupata sikiza tune ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860*417#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Machiegni kendo nyakor mga juang chendo ino imore wadonje mago mag tuke. Kama jang'wech ma Kenya Charles Kipsang owito ngimane thuolo machuok bang' ringo ng'we mag Mount Cameroon Race of Hope e piny mar Cameroon odiochieng' manyoro. Kipkorir ma en jahigni 32 noluar piny mana bang' ng'ado tol e alap ma Moliko kareso ngimane ne ok obedo mayot ne jothieth mane temo gino maginyalo. Riwruok matayo tuke mag ng'wech pacho kae oyore gi jo Kenya e chwalo ote mag gima kuyo ne familia mare kama timore tok Kenya wito jang'wech Kelvin Kiptum e masira mar apaya. Klepe madonge lig maduong' pacho kae medoro dhi e tuke mag FKF Cup bang' klab mar Gor Mahia logo ndi 5-4 gi klab mar Denmark kokale opich achoma e tugo manobagi kaunti ma Kwale. Tugo no rumo 0-0 e dakika mar 90 e tugo machielo Ulinzi Stars noloyo Harvest of Hope gonde 2-0. Ulinzi noyudo gol margi mokwongo kokalo e opich achoma mane ologi jatugo Boniface Mushiri. Leshana Mita no medone jolweny gol mar 2 mane omiyo gi loch. Klab mar FC Leopards bende noyudo loch mar gonde 3-0 e kindgi klab mar Park University bang' jatugo manyien e klab mar Ingwe Arthur Gitego loyo gonde 3. Darius Van Driel now